do his job. I want to set a very strong warning to those people who are holding meetings every day, thinking they are going to intimidate our Commander-in-Chief, His Excellency William Samoei Ruto. You can conduct all the meetings you want, lakini leo tumewaombea. Kwa hizo mikutano, preach peace to the Kenyan people. Ewi weche mane oliekore ni obila ne odhi e dala mane en jatend migawo mar arita Fred Matiang'i gi dwaro mapoko yangi. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyiero wachno kokoni gi dich gi tich ma ok ginyal keto obila gi tije manono machalo kamago. Na usijali hao watu wanajifanya wameshikwa. It is a very simple thing you don't understand. These people are having hallucinations and nightmares. They cannot sleep because walitumia askari kuumiza watu. Police service we have no time to go and raid a house at night. The police service that we have itafanya kazi kulingana na sheria. Kinde ne masiasa kind piny owacho kod kweth maketo gi tesre medo chwakore, moko kuom josiasa mag duond bura mar Jubilee mane oyuoro e nyasi mar alamno odhi nyime ka gisingo ni gidhi tiyo kod piny owacho mar Kenya Kwanza ka gikoni yiero ne osetim kendo koro gimodong' en tiyo ne jopiny. George Bati, Ramogi TV. Jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod kweth mage otimo romo mag alamoro e kaunti ma Busia mar gwelo pacho ganda. Odinga kod Lange pod oramo ni ok giyango tend jatend piny William Ruto kod jotend migepe manie apisi. Raila bende osundo IEBC mondo ketie lela mbui mar Saba mondo nere lela jaloch e yiero mokalo. Walter Nyabaga miyo ler mathoth. Kagitimo romo margi mar kawo pacho ganda e kaunti ma Busia, jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka mar Wiper Party, kanyakla kod Martha Karua kinjo dito mamoko, ochajo od bura malidho kadhi timo romo kod tend Kenya Kwanza yora lingling. Sasa wameingia kwa bunge, wanaanza sasa kunadi wa bunge, wamepeleka kwa mnada, ati wewe unaitwa Ikulu, atakwenda njoo Ikulu, atuongeje ya mambo ya maendeleo. Wende kende kule, hapo, alota 50, alota 100. Anasema wewe mimi nilienda kuongea mambo ya maendeleo ya constituency yangu. Bore. Uongo. Hakuna maendeleo katika Ikulu. Katiba mpya imeweka mamlaka ya kugawanya pesa ya maendeleo kwa mkono ya bunge. Bunge ni siku hizi inatengeneza bajeti. Wewe unachaguliwa na tikiti ya ODM, unachaguliwa na tikiti ya Wiper, unachaguliwa na tikiti ya Jubilee, unachaguliwa na tikiti ya Azimio, vyama ambavyo ni wanachama Azimio, unaenda bunge na wewe unaharibu heshima ambayo wananchi wa Kenya walikupatia. Hawa wananchi wako na haki kunyakua mamlaka kutoka kwako. Odinga koro dwaro ni duol mar IEBC oketa yanga duoko margi manie mbui mar Sava manegi lando godo William Ruto ka gin kod to kod duoko ma Azimio wacho ni gin godo maradieri. Yule jamaa ambaye amepiga parapanda ametoboa ya kwamba bwana William Samoei Ruto alipata kura 5,900,000, 5.9 million votes. Baba na mama walipata kura 8,100,000. Unaona vizuri? Kama wanasema hiyo ni uongo, wafungue Saba kama wanataka. Wafula Chebukati wakaficha Saba. Sasa whistleblower amefichua. Wewe unasema si hivyo, fungua Saba. Ukweli ujulikane. Azimio konio gibi yango William Ruto kaka jatend piny manoyombe yo makare e yiero mokalo. Nambe toa ile constituencies. Ikitoka mtaona kwamba bwana Ruto alishindwa. Ndio sababu sisi kwa Azimio tunasema hatutambui bwana Ruto kama rais wa Kenya. Because he knows he did not win. He knows he cannot win. Tunajua baba alishinda hii kura. Ukiangalia kwa kaunti 47 za Kenya, baba alishinda kaunti 26. Mnajua hiyo? Ukiangalia kwa constituencies za Kenya, na hizi ni sub counties,
Baba alishinda over 170 constituencies. Hiyo ndio sababu Ruto ako anatafuta wabunge wa baba awanunua waende kwake, because he has less, he is a minority. Kichautend Kenya kwanza kumrem chopo singo mage mane ochiwo ekinde mag seto mbulu. Waliahidi ya kwamba wakiingia namna hii bei ya unga itarudi chini. Kutoka 200 itarudi 70. Imerudi chini. Wale walinyakua kinguvu wanaelezea walikuta hakuna pesa. Hiyo ni uongo tupu. Kila mwezi, kwa hiyo miezi 5 karibu 6 wamekalia, wanakusanya ushuru bilioni 173. Hiyo pesa yote imeenda wapi kama haija teremusha bei ya unga? Chano Bagorome County Makisi chingwok tich manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jotelo mag duond bura mar UDA County Makisi oseyo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kuom bago romo mag siasa e pacho ka. Kotelnegi kod manen gavana Makisi James Ongwae kod manen jalupne Joash Maangi. Jotelogo okwedo chenro mar Azimio la Umoja One Kenya mar chano bago makamago e County Makisi. Azimio la Umoja chano bago romo Gusii Stadium chieng' wuok tich. Romo ma jo UDA wacho ni gin ma thiro dongruok. The aim was to scatter the much anticipated homecoming of CS for Education Honorable Secretary Majogu that is scheduled for later this month. At this point, it should be noted that OIMORE Odinga himself welcomed the President of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, with open arms in Luo Nyanza during the homecoming of CS Owalo. It therefore comes as a surprise to us to learn that the same Raila is inciting the people of Gusii and trying to turn them against the government of the day. Let us accept defeat when it comes. Let us give those ones in power time to also lead as we did. So we do not want this shenanigans that is Jebukati everywhere. If Jebukati did it, he did it to all of us, and we have accepted and we have moved on. Wawere kod motendegi weche mag siasa wang'ie chal mar piny Kenya kotendegi weche mag alwora kaachiel kod oro mabende osebodo konyoro moko kuom gwenge mathurka. Jodak e gwenge ma oro noro dwaro mondo piny owacho oyang oro kaka midhiero ma okwako pacho ka. Ka giyango lal ma giseyudo gikoni oro mawang'ni pok ne gineno. Kanyaka nyithindo sani ok nyal dhi sikul kama moko bende nong'nogore kuomgi. Kaluwore kod oro mamedo kwako gwenge ahinya nyandwat mar piny Kenya, e lwet jopith mag jamni en lal maduong' ka jamni mane gigeno kuom githo kendo weyo gi maonge kama ginyalo goyo lwetgi. Ok mana jamni kende, kata mana nyithindo manyaka sani jonyuolgi ochuoye ma e bunge bende koro nong'no ochimo gi ng'ong'o. Watoto iko hapa msitu wanakaa, wengine hawana maziwa, wengine hawana hata ration. Naona wale waheshimiwa wajia yote tulipatia kura, tulifanyia chochote ambaye kutoka MCA kutoka inaitwa nini human right. Hakuna mmoja anasaidia wananchi. Oro no majodak koni pok ne gineno miyo sani joma ngimagi oyiengore e pith mag jamni kochakore kaunti ma Turkana nyaka Lamu ok nyal tero nyithindgi sikul nikech jamni mamiyo gi yuto rumo e lak chieng' makakni. Kutoka Turkana mpaka Ijara na Lamu wachungaji hawawezi kupeleka watoto yao skuli, maana mali imemalizika na ile ambaye iko kidogo haina dhamana, haiwezi kuuzwa iende soko, haiwezi kuchinjwa ukule nyama. Gilero ni chiemo mane ging'iyogo kaka chak sani en mana sigana, kaluwore ni jamni ma pod odong' ok nyal kata golo chak. Wanyama ile sisi tunayo zinamalizika. Athari yake ni kubwa ya kuwa maziwa kwanza mambo yake tumesahau. Achiedh nade mar oro sani koro miyo jopith mag jamni mawuok Mandera, Marsabit kod Wajir manyo lum manok mayudore Garissa
ka gin kod geno achiel mar reso jamni manok ma pod odong' yudo lum kod pi manyalo geng'onegi riyo. Wanyama kutoka Marsabit, wale kutoka Wajia, wa kutoka Mandera wanakuja mpaka Garissa kutafuta malisho na maji. Hiyo ilikuwa ajabu. Gikwayo piny owacho mondo land oro kaka midhiero makoro mako pacho ka ahinya to nyandwat mar piny Kenya. Nasema serikali kuu, Rais wa Jamhuri Mr. Ruto, tunataka udeclare disaster ya nchi hii, sababu ukame hii si kawaida. Jodak mag Garissa okwa mondo kik riemb joma odhi manyo pi kod lum ne jambgi e gwengego, ka ijiwo ruodhi mondo mi oyang nonro mag jokwath mawelo duto kaka yor dino rode ma joroch kwe nyalo donjo godo e kauntino ka giwuondore ni gin jokwath. Naomba na tunawahisi wakazi wa hapa, hata chifu wa mwenyewe unasikiza, usiwakataze hawa watu maji. Musikataze hawa watu maji, musiwakataze malishoni. Mnakaa na wao tu, kwanza mtambue ni kina nani, akueleze ametoka wapi, ongea na huyo chief, unaambia unajua huyo mtu kwa ajili ya usalama. Kata obedo ni piny owacho osebedo ka koni gi timo duto manyalore mar kelo resruok ne jopiny e gwenge ma oro medo kele midhiero. Jopiny ogo to neno ni ka olando oro kaka midhiero maduong' mogore pacho ka, eka dipo ka giyudo resruok kowuok kuom piny owacho kod riwruoge mamoko manyalo chiwo sir. George Bati, Ramogi TV. Wageno ni chieng' moro achiel nyako Ramogi ote ma ichiwo kotende gi weche mag oro biro rumo kendo ganda ma oro senyoro biro yudo resruok kaluwore kod kwayo ma gin godo. Wadhi nyime koro wadonje weche motende kod report mar budget, ma en report manyiso gik mowinjo bed ni piny Kenya timo mondo kony eneno ni choko mag osuru obedo mago manyalo jolo kuonde ma samoro dipo ka omiyo piny owacho bedo kod siso kata rem manyalo chune ni nyaka odhi ole pinje maoko. Apisi ma ng'ado rieko ne komiti mag od bura e wi weche mag budget kod ochumi miluongo ni the Parliamentary Budget Office PBO koro golo siem ne Kenya ni Kenya nyalo bedo kata medo yudo pek mag ochumi kaluwore kod gope ma onyore ma bang' nonro ma yandi ogol kod bad bengi mar piny mangima mar IMF mane okoni Kenya oseyecho okenge 4.6 ma oketi mag holo gope. Nonro ma kamano oyango ni Kenya tiyo gi siling 47 kuom siling 100 ma ochoki kaka osuru. E siling 100 ma Kenya choko kaka osuru, mana siling 52 kende ema dong' mar timo dongruok. Manyiso ni telo masani ma otelnegi kod William Ruto pod ni kod pek mar chopo singo mane omiyo ganda jo Kenya e kinde mag kampen. Apisi mar PBO se okang' ma sirikal dwaro ni otigodo e nduso budget mar bede migepe mapacho kaka yor kungo. Kar mano to wacho ni kar nduso budget, apisno ng'ado rieko mopogore opogore manyalo reso Kenya e duoko piny pek mag gope ma okwako pacho ka. Adani mondo mi anyisi nyako Ramogi ni apisno hie tije en mane to gin ang'o gini ma giketo mayango kaka piny Kenya nyalo resore kowuok e gope kaachiel kod duoko piny gima nyalo chuno gi nyaka gidhi e gowi. Kendo okenge ma kotigo to ok bin dus moko kuom budget mag bede migepe ni eka mondo piny Kenya obed gi fuong'ruok e weche mag holo gope kaachiel kod chopo singo mane oketi ne jopiny. Nyako Ramogi wang'iye moko kuom weche manitiere ka. Apisi mar PBO manyisi ni en Parliamentary Budget Office, apisi mang'ado rieko. Apis od bura marango weche mag budget, Parliamentary Budget Office PBO, en apis ma ochung' kar kende. Nyiso ni okodok ne piny owacho kata kweth maketo piny owacho tesre. Oyanga diere, ochung' kodiedo. Apis ni ng'ado rieko ne komiti mag od bura e wi budget kod ochumi. Nyiso ni sama od bura ng'iyo weche mag budget kod kaka piny Kenya dongore, to apis ni ema ng'ado negi rieko ni kotim ma to duoko dhi bedo ma kata nyalo bedo ma to mae gimo nyalo kelo maber. Nyako Ramogi ka wang'iyo kendo kaka apis ni endi tiyo, koro wang'iyo gope ma piny Kenya osebedo godo. Nonro mar bad bengi mar piny mangima kata duol mochung' ne weche mag omenda miluongo ni International Monetary Fund IMF e higa mar 2022
wacho ni dongruok mar piny Kenya nokao 52.1% mar yuto mane piny Kenya oyudo. Gope ne okao 47.9% mar yuto mane Kenya oyudo. Nyiso nang'o ka ni chiegni pe omenda madonjo e weche mag dongruok dwa mana romore gi mago michwalo e gope manosehole kinde mokalo. Kuom siling 100 ma ochoki kaka osuru, nyiso ni siling 47 kata 47.9 ma en siling 47.9 dhi e gope. Wewagi omenda mapuot mako ketie weche mag osara gi weche mag dongruok nyakwa Ramogi, samoro dongruok nyalo chako yulo. Wadhi ni nyime kuom moko ma lipot mar PBO wacho. Yore mag duoko gope piny. Apisi mudido kar kende ni manie od bura kendo ng'ado rieko ne komiti e weche mag budget wacho ni gisetimo nonro kendo ginyiso ni mako tim to gope ma piny Kenya osebedo ka olo momiyo IMF osewacho ni piny Kenya oseyiecho kenge 4 kendo gidong' mana gariyo kende to koro ginyalo lor negi kata mana weche mag kao gope. PBO yango yore ma piny Kenya nyalo duoko godo gope mage piny. Keto kembe 248 mag sirikal e lwet joket mwandu. Bane na achiel kuom wechegi. Owacho ni ma biro nyuolo ohala mar bilion 30 higa ka higa. Omenda monyuolgi inyalo kony godo e tiyo tije kendo tayo chenro mag piny Kenya, ma piny Kenya okuyiengore gope ma igole pinje maoko. Keto chike mag keto kembego e lwet ji giwegi duoko piny midhiero makinde ka kinde e kembego. Niponi oket chike makare to midhiero ma samoro nyalo mako kembegi kapod gin e lwet piny owacho biro dok piny kendo ma biro miyo kembegi nyuolo omenda ma biro siro piny owacho tayo chenro mage mag dongruok. Wadhi nyime mondo wachak wayang ni motenore kod weche ma owache yore mag duoko gope. Maendi en achiel kuom gigo ma bende wacho ni poni oket chike makare to magi biro duoko biro kelo yot ne kembe kendo chikego biro miyo kembego chako ng'e ni gin giwegi winjo bed ni giloso omenda moloyo yiengore kuom gima piny owacho kata gima iluongo ni exchequer manyiso ni piny owacho nyaka gol omenda masiro kembegi. Wadhi nyime nyakwa Ramogi wang'iane mamoko bende kotenore gi weche mag duoko kembegi piny. En ni jiwo kembe sirikal e loso omenda. Poni nitiere kambi modok ne sirikal bang' koseket chike ma wacho ni chien ka kendo keto kembe 248 cha e lwet ji giwegi. To kembegi koro ijiwogi mondo ng'i kaka ginyalo tedo rode mag loso omenda. Bende winjo bed ni gundho chike matayo winjruok e kind kembe mag piny owacho kod joket mwandu. Winjruok makare maka jaket mwandu dwa ronyo gimoro ei kembegi to oketo mayot mondo ojuol kendo juog kembegi giyud siro motegno kata gibed mongirore manyalo miyo ginyuol omenda. Weche mamoko nyakwa Ramogi ma bende PBO oyango e weche mag duoko gope piny en ni bero sekta mar weche mag pur. Ket tenge bilion 15 omenda ma piny Kenya mar konyo e chwalo gige pur e nengo ma ogonyore. Mondo mi jiw weche mag pur en ni piny owacho nyaka ket bilion 15 ne chenro mag siro jopur yore mag chwalo gige pur e nengo mogonyore. Bende nyaka ket tenge siling milion 200 mar nyiewo masinde mag tuoyo cham kod mag geng'o kethruok mag cham. Kaendi ma bende oseyudore ni piny Kenya samoro yude lal nikech cham ka ok otuo makare to dhi okane to samoro yudo kokethore kapok kinde mar tiyo kod romo. Manyiso ni en cham ma koro inyalo witi nikech kwiri osenyuolore iye manyalo kelo hinyruok ne oganda. Koro PBO nyiso komiti gi ni mondo mi budget mar piny Kenya obed mongirore kendo piny Kenya kik tigo omenda e omo cham e pinje maoko nikech wanyalo bedo gi cham e pacho ka en ni tuo cham go makare kendo ketgi makare mondo kik gikethre to ma biro dwaro omenda maromo siling milion 200 eka mondo mi ma timre. Wadhi ni nyime kod mamoko bende mowuok e duoko mar PBO kotenore kod weche mag neno ni oduok piny gope ma piny Kenya kao. Bero sekta mar pur ema pod wantiere. County ka county oket milion 50 higa ka higa mar konyo e kuoyo pie puothe
mag kor gwenge. Nyiso ni weche mag jiwo pur kokalo e kuoyo pi e puothe nyaka jiwre. To makoro en wach modok ne counties. Nyiso ni wan gi counties 47. County ka county nyaka ket milion 50 tenge ne jiwo chenro, nikech king'iyo to tije mag pur gin achiel kuom tije ma oket ne piny owacho mag kor gwenge. Bende nyaka ket tenge bilion 3 mar neno ni chiemo obedo e dech Kenya. Thuolo mar jiwo weche mag chiemo e dere ma kokane chiemo to biro budho, ma koponi keyo machielo biro to yudo ka pod dere gi nitie tinyalo gol chiemo gi mondo mi jopiny ka irwako keyo manyien ma owuok. Mano bende ojiw kaka mago mabiro duoko weche mag gope mag piny Kenya golo e pinje maoko. Yore mag duoko piny gope nyaka Ramogi, yo mar adek en chenro kata chiero sekta mar loso mwandu. Owinjo bed ni chwalo omenda ne chenro manyalo kelo ohala ne piny Kenya. Magi kokalo e gundho weche mag loso mwandu mabiro ywayo kata mana jo mawuok e pinje maoko mondo gin bende omenda mawuok e pinje maoko go donje pacho ka. Bende owinjo bed ni keto siling bilion 8.2 higa ka higa e tieko gero dag ohala miluongo ni SEZ. Magi gin kuonde ma owinjo bed ni igero e kuonde mag ohala ma koponi otim mano nyaka Ramogi to gin kuonde ma biro keto yore mag ochumi bedo mongiro miluongo ni economic zones. Mano kaluwore kod wachni lipot mogol kod PBO mondo duok gope mag piny Kenya nitiere godo piny kata yore mag olo hola mowuok e pinje maoko piny bilion 8.2 nyaka keti ka higa e tieko gero dago ohala mondo mi ojiw ochumi kod dongruok ma pacho ka. Nyaka Ramogi ka wadhi nyime kod lipodni gi duoko mare, pod wang'iyo duoko gope mag piny Kenya ni godo piny. Chiero sekta mag loso mwandu. Owinjo bed ni keto maino e dongo kuonde tiegruok mag tije lwedo miluongo ni TVETs. Chungo chenro mag loko polytechnics obed mbalariany. Ma nyiso nang'o? Oseyangore ni kuonde tiyo tije mag lwedo kaluwore gi lipot mar PBO nyalo miyo joma wuok e kuonde tiegruok gi ochuog thuolo mathoth mag tije. Sama thuolo mathoth mag tije ochuogore kendo owuok yuto bende medore nikech jogi koro nigi gima ginyalo timo. Sama yuto medore nyaka Ramogi, ji ok bi bedo gi geno ahinya kuom kony mawuok kuom piny owacho nikech ginyalo yudo gigegi. To bende kopogore gi mano, osuru mibiro ng'adi kuonde mag tijegi biro bedo mongirore manyalo jolo e weche mag neno ni piny Kenya ochopo dwaro mare mar choko mag osuru higa ka higa. Bende nen ni koponi olok kuonde gi mbalariany to tich mar chugo thuolo mar tije kokalo e tiegruok ma ji yudo e kuonde mag tiegruok mag tije mag lwedo miluongo ni TVETs biro dok chien. Bende owinjo bed ni itiego kendo imedo lony mar jolos mwandu e kembe. Ok owinjo bed ni ng'ato kano yudo tiegruok e kinde mokalo to obudho mana gi tiegruok achiel. Owinjo bed ni jiwo lony mare mondo mi obed gi ng'eyo mathoth kaluwore kod kaka samoro weche mag teknolojia bende lokore mondo mi oting' malo nyalo mare loso mwandu mamoko. Nyaka Ramogi, mago gin moko kuom lipot ma duoko mar PBO ni kelo. Pek mar ngima, chal mar uchumi mar piny Kenya nyaka Ramogi. Lipot ma ogol kod Parliamentary Budget Office ma en apisi modiro kar kende kendo ng'iyo weche mag budget ma pacho ka e kinde ni mabende koro gana jo Kenya chako ng'iyo ni to budget ma higa 2023 2024 biro chalo nade. Owach weche ma owinjo bed ni timo. Pek mar ngima oidho kowuok atamalo 51 dwe mar ariyo higa 2022 mano nyiso ni higa mokalo dwe machalo kod ma. Pek mar ngima oidho kowuok atamalo 5.1 nyaka Ramogi nyaka atamalo 9.0. Nyiso ni ka pek mar ngima oidho ga atamalo 4.1. En medruok machiegni dhi mana nus. Dwaromore gi kaka ne weche mag ngima obedo e kinde mokalo. Nyiso ni chiegni ngima odwa medore nyadiriyo. Maendi kochopo dwe mar achiel manyo atieko mar higani. Gik ma okelo pek mag ngima gin medruok e nengo chiemo. To nosewach ni bed ni keto omenda mathoth e weche mag pur eka mondo jiw weche mag jiwo chiemo e pacho ka. Wach machielo nyaka Ramogi moyudore ni osemiyo ngima obedo mapek en medruok e nengo mag modhi. Modhi ma itiyo godo e nyamburko e masinde kaachiel kod mago oidho. Nyiso ni weche mag loso gik moko kata wuodhe kaachiel kod gik ma itiyo godo ka iloso gi masinde bende koro oidho. To kata mana weche mag teko sitima bende thoth oganda tiyo godo bende idho nikech iyudo ka modhi gi nitie kaka gi keto achiel kachiel kata gin gi tudruok achiel kachiel kod dongruok mar ochumi mar piny Kenya. Nyaka Ramogi, mano e kaka lipot mano mar
PBO mawadendo gi dhongere ni Parliamentary Budget Office ma en apisi modido kar kende od bura kendo ng'ado rieko ne komiti mochung' ne weche kotere gi weche mag budget kod ochumi oyango gik manyalo miyo piny Kenya obed gi yot tayo chenro mage kaka inyalo thir medruok e gope ma iolo kowuok e pinje maoko kod gik ma osemiyo piny Kenya obedo kod ngima matek ma koponi oketi e tim to piny Kenya nyalo bedo gi fuong'ruok. Nyaka Ramogi yiena mondo akaw yweyo marwa mokwongo kokalo e Ramogi TV pod weche manyien mag OIMORE biro bang' yweyoni. Kik idhi mabor. Fresh episodes now available on View Sasa. Let me tell you. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Machini kendo nyakora Ramogi bang' wuok e yo adundo kaachiel kod bende yudo milome ma otenre kod weche manyien ma wakelo nigi mago motenre gi jipo maka kod kacha wadhi nyime gi weche manyien wadonjane e weche maga telo gi chopo dwaro mar jopiny e kaunti ma Migori. Bang' chamo muma mar apisi gavana mar kaunti ma Migori Ochilo Ayako koro sani romorigiri gi dwaro mar jopiny ka mabende rito neno ka bende odhi chopo kare singo mane ochiwo negi e kinde ma kampen. To e thuolo mar dweche 6 en ang'o ma Ayako osetimo to gin mage ma pok ochopo kare to jopiny to ne kod paro mane. Jafwambo marwa Walter Nyambaga yudo thuolo mar twak gi gavana Ochilo Ayako kod jopiny ma Migori kendo ma kaka oyangore ni winjo bed ni timo mondo mi chenro chop kare gigo ma piny owacho mar kaunti no osetimo gi mago ma gichano timo. Jokaramogi Ajwang' ne giyudo thuolo mar chiwo manifesto maggi kane gidonjo e PC tok chamo muma. Bang' bedo PC, tich dhi nyime kata tich ok dhi nyime. Jopiny ywak ni chenro makende mar chopo dwaro margi ni kare kata ngang'. Wayudo thuolo mar gombaka kod governors ahinya to county number 4 Dr. kendo bende senior council Jojo Chilombogo machiegni Ramogi TV. Erokamano kuom miya thuolo mondo ambek gi jowinjo mag Ramogi. Governor, tok chamo muma moko kuom gik mane singo ni biro timo. Jopiny gombo ng'eyo ni to isechopo kanye, isego okang' mane. Wachak gi Migori County Referral. Ne wayudo kaka emergency gi kuonde mamoko pok otieki. Gin gik makoro wasegero motieki ma equipment mag gi kama nitiere blood bank. Ineno remo ma irwako ne jatuo ni. Mago wasetieko te. Kidhi e osuptende wago te. Waloso health management information system ma wang'eyo ng'ama no biro thiedhi, gima no thiedhene to gi yath mano miye ma wanyalo ng'iyogo kaka stock wanitie mondo kik wabed gi stock out gi dho wagunda. To penjo maduong' en ni bende bad migawo marakore gi weche mag thieth gi chiedho e osiptende machalo kaka dispensary. Kuom ranyisi Koweru dispensary wan gi 81,81 mwatimogo facelift mago osuptende wa matindo. Ok wadwar ni ka ng'ato odhi osuptal to konena nena kaka sura mar suptal chal ni to buoka ma tuo ne medre. Waketo kar losruok maler, pige matindo ma ok ti fereji go nitie, osuptal idwa no wir maber, stima tie iye kanyo maber. Gavana Ayako puoyo okenge mosegoyo e sekta mar thieth to jopiny ma Migori to ni kod report mane wi sekta ni. Chon kan wabiro district ka to kata mana Panadol ne dhi ng'iew ga oko. Sana no kata district idhi nyayudo ka hospital ido ka yedhe nitie
jotuo ok chan tedo ni ndalo ka ido kata koriw kata mana ji adek otanda achiel. Sani do ka thieth dhi maber. Kidhi gi gari moro ma tiende duong' gi jatuo ni to yath ibiro miyi, to japiny ma kawaida ka ibiro nyisi ni dhi e osiptal ma oko kata chemistry ma oko mondo mi iyude yath. Gavana, achiel kuom mise mane ichwalo ne oganda en keto choko mar osuru obede yo manyasani. Isechopo kanye? To ichoko pesa di? Sani wachoko at the rate of 73%. Koro waseketo till number kendo waseketo yo ma ichoko go pesa manyasani. Medo yudo osuru ei Migori County kopogore gi machon wamedo gi 19%. Chiro ma Migori nyaka chop seche gende. Bende nyalo lieko ne nyikwa Ramogi Ajwang ni gini ochopo kanye? Giywak ni gitinde gipedho nyaka e daraja. Ne wasedhi walime ma waneno ka contractor nitiere e site. E kind mbaka wa gi contractor obro rumo higa ni chirono. Waseyudo ne gi pesa ir World Bank kendo waloso committees manyien mar loso chirni moko kendo bedo gi municipalities manyalo rito. Chiro nitie ma wasegero, wantie gi Ramogi, mano bende osetieki, nyocha waseyawe nyake mar dhok mano dhi nyime. Kuma jo uso usene tok ber, to kaka nosingo to ni oloso chiro to aneno ka dhi mbele. Wapenjo kenge ma osego e gedo mar apaya e kaka mar C13 e kind mamoko e kaunti ma Migori. Wan gi yore madonjo chiro kiwuok e dho daraja, to moro luoro dho Equity kocha, to dho utuche main stage. Kaka othuchuok ok kaka waringe onge. Yo kendo ma kwa en oketno e lam kanyalore en yorwa mowuok Kanyawanga to biro kuyo kodalo to chopo Madiaba to chopo Dede kae to ridore Nyatambe. Wuok Nyatambe dhi Odongoer to tudo Ramogi. Ma en yo ma koketno e lam to biro tudo constituencies adek. Ma en Uriri constituency, Ramogi, Awendo constituency, kaeto dhi omakore gi Rongo kuma Kanyawanga nitieno. An tiere gi pesa mowinja los go apaya kendo chenro go nitie machiegni kete gazet. Nyocha aseloso procurement plan moromo ma nyocha wasekete gimoro e platform mar IFMIS. Ma ka gik kiny ma en Sabatoni gi Monday wasechako landogi mondo contractors obi. To chenro mar pur e kaunti ma Migori chalo nade e kuonde kaka Nyatike, Kuria e kind sub counties mamoko? Lower Kuja irrigation scheme civil works mag oula wang'eyo ni nitiere joma dwa puro kode mchele, mano warwake tik. Jok mwadwa pure ndawa warwake tik. Jok mwadwa pure bel mar sogam warwake tik. Machiegni ni ibro neno ka wabiro kanyo kata gi waziri Linturi kata waziri machielo mondo watieke wan kode chenro. E geto ng'anya kambi wano wasekete pesa 15 million kendo wakonyo jokuria makanyo mondo okel rabuon, mondo rabuon ni mondo obed chiemo minyalo uso. Soni watemo loso wachne mondo kako chiwo ga chiro ne jogo mopidho tiang', koro bed no nyalo chulo gi e gope ma en go kendo bed no nyalo konyo gi e purno. Chal mar yudo pi Migori chalo nade? Sida mar pi to pod en shida i Migori town ka pi to pod ok japiny yudi e yo madwarore. Pino e matek nikech iyudo samoro idhi aora, idhi yudo ka aora no be olil, iluoke losruok mag nyithindo, swage be kalo mana kanyo. Pi mane wayudo ka ogo chonge piny ok nyalo tiyo nikech achiel kata ariyo go wasetimo 100%. Koro tich mwadongo en medo sambasa pini dhi ir jok manyien, mane chenro madhi nyime. Ei department mara mar water, an tiere gi chenro mar kunyo boreholes mang'eny mokadho 40. An tiere gi chenro mar loso pi masori nikech Sori town bende dwaro pi. An tiere gi chenro mar loso pi ma Kegonga, loso pi ma Uriri, kendo loso pi ma kuonde mamoko nyake ma Isbania mondo joge omed yudo pi. Yore somo chalo nade? Bende oseger sikunde mag ECDE moromo to omenda mar siro somo kaka mar basari ma wuok e apisi mar gavana bende nitie. Ei budget manyocha watimo ni waseduogo basari ne nyithindwa duto kendo ei ikomenda madhi rumo dwe mar 6 higa ni wadhi pogo basari ne nyithindo 20,020, nyithindo 17 e every polling stream. Gavana, gedo mar alap mar tuke ma Migori, the new stadium,
Chenro mare chalo nade? Wanyalo chako goyo adhula kapok odeko koso watimore? An bende kora yude adwaro na tieki e higa achiel mondo abede gi kar adhula. To kendo ke Migori County kende, wadwaro ni community playgrounds bende walosi, wakete goal post, wapae iye, wapidhe lum matin, wachiele ka wanyalo lose terraces, achiel kachiel e sub county, mondo kula adhula ogore, tuke otugre kata mag mine. Bende en adieri ni Migori County nigi rowere mathoth mapok oyudo tich mosiko mana kaduongo dhod governor. To governor osemiyogi singo mane? Vijende wa ma owe skule klas 8 kata 12 manyalo dwaro certificate manyalo miyo bed gi nyalo mar dak maber, gibe watengo negi pesa e ward ka ward, wadwa kawo gi 10. Mondo 10 gi bende wasudgo, wachul negi gima nyalo miye nweng'o. Olou monyalo luwogo rech, mopogore gi miye rech e thuolo te. Ka rech no koro ongen bo bedo jalupo, monyalo yudo rechne, ebo miye jomoko. Osingo ni jo boda boda. Odhi keto mondo mi ong'ad rishit. Nyaka gi sani onge ja boda boda ma ng'ado rishit. Jok mane tiyo chon jodongo ma nitie atiya kata ki county government pok ochakore ema pod ng'ade nyaka kawuono. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jodak e gweng' mag Nyatike kaunti ma Migori onyiso mor margi kaluwore kod gwelo mar jaod bura machon ma Nyatike Diko Mondi Anyanga kaka jakom board mar duol mochung' ne teko mag nuclear miluongo ni Kenya Nuclear Regulatory Authority. Anyanga bende osingo mako motegno lemo mare no kendo chopo dwaro mar chwalo Kenya e ong'ala manyime kod kalony mag teko mag nuclear. Jojuma nigi lerno. Kao kalo kumo boke mar piny owacho ma tarik 6 Februari mar higani, jatend piny Kenya William Ruto ogwelo jobuno machon ma Nyatike Diko Mondi Anyanga kaka jakom mar board mochung' ne teko ma bende ong'ere kaka Kenya Nuclear Regulatory Authority. En gwelo no ma okelo mor kod ilo kuom oganda e gwego mag Nyatike kaachiel kod kaunti ma Migori mangima ma bende koro puoyo jatend piny Kenya. Wan kaka jo Migori kendo kaka jo Nyatike sub county wan gi mor maduong' nikech Dr. William Samoei Ruto oyiero wuodwa mathiring'inyi malich Honorable Diko Mondi Anyanga. Oparo wa jo Nyatike wan chien. Wan wakono President William Ruto ni 2027 will rally behind you. Misimiwa Anyanga oyiero jatich maber kendo oyiero ng'ama biro tiyo ne jo Kenya. Oganda gi mawugego mag Nyatike kaachiel kod kaunti ma Migori mangima bende koro kwa jatend piny Kenya ni koro pargi e wechego mag dongruok. Wan gi problems. Nyatike otuo to onge hardship allowance. Wadwaro ni serikal olosnwa hardship allowance nikech mono ji mang'eny biro tiyo Nyatike ka. Wan gi road miluongo ni C13. Sama wen no we gi Migori pogo gi Nyatike. Wan gi road ma Masara Sori. Awa kwayo president ni koyie otiekno yorego mondo maendeleo do Nyatike. Yudi thuolo kaka president mar Kenya mondo biye Migori County sana Nyatike sub county. Kani wewi gwelo mare jibono machon ma Nyatike Diko Mondi Anyanga ne opuoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom gwelo mare kabendo wacho ni oikore mar tino jo Kenya duto e lewo momieno. Adwaro mondo akaw thuolo ni mondo agone president mar Republic of Kenya moluor Dr. William Samoei Ruto kuom neno maber mar keta mondo abed chairperson mar Nuclear Regulatory Authority. Awacho ni abiro tiyo matek kabisa kendo mondo tich moketa ni mondo nere ne jo Kenya. E seche ma oganda gi koro nyiso morgi ka otende kod gwelo ni, oganda e kaunti ma Migori bende koro wacho ni gintiere kod geno ni jatend piny Kenya pod biro medo parogi e wechego mag dongruok kaachiel kod gwelo e lewo mopogore opogore. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Wang'imo tene gi weche mag thieth. Lakteche maromo 329 mane okonyo e kinde midhusi mar coronavirus ywak ne piny owacho mondo mi oduokgi e tich kaluwore ni ngimagi osebedo matek nyaka ne golgi e tich. Lakteche go koni ok gimor kod okang' mane okaw kod piny owacho mar ng'ado oko rak margi mar tich kapok ne gitieko winjruok. Judith Omondi nigi ler mar wachno. Tarik 13 dwe mar adek higa mar 2020 lipot mokwongo mar muoch mar midhusi mar coronavirus ne ogol. Kinde ni
Migao mar thieth mane oriko telne kod Mutahi Kagwe ne ochwalo lakteche ute thieth mag piny owacho. Lakteche marwakruok margi kende ne nyiso ayanga ni giikore mar tiyo ne jo Kenya kendo reso ngima oganda. Mane en kinde mabedo ni ne in kod midhusi mar coronavirus kende ne nyalo pogi kata mana gi joherani. Lakteche gi ne oketo sinani e rangach e kar keto jotuo moheore e ute timo pim en ayanga ni tich mane gitiyo ne ber. E kinde no ne gin kaka jolweny ahinya to e wang' jogo mane ni kod jotuo. Kata kamano sani yamo loko, jolweny olokore jokwecho kod josecho, ngima gi olokore. E twak margi kod jofwambo odiochieng' ma kawuono gilero kaka orak margi ne ong'ad kapok ndalo romo. Bedo ni ne giweyo tijegi e ute thieth mag ji giwegi mar tiyo ne piny owacho pod ok odewgi. Kalure gi kaka contract nong'iswa ni nonego dhi nyaka 2025 to jogo kane tuoni odok piny to nwapo ka gioronwa barua ging'isowa ni koro urumo. Yesterday we saw the council of governors at Nakuru. They actually are in a position or in a process to confirm the UHC. Those health officers who are in line of being confirmed, all of their contracts to be extended for another 3 years, we were working with them. Tunaachwa matatani, tunaachwa bila kazi, hatujui turudi. Wengine wetu tumejaribu kurudi zile sehemu ambazo tulikuwa tunafanya kazi, lakini tunaambiwa la, ulituacha ukaenda kwingine, sasa pambana na hali zako. Katabed ni moko kuom gine oyudo coronavirus ma ochwe wito ngimagi, giywak ni piny owacho ne ok odewo miyogi kata mana okumba mar thieth, ne githiedhore kowuok e ofukogi. Tie jogwa moko mabende notho, tido kata tijni nwati ne one frontline healthcare workers to ne onge kawa mora mora. Koro kapo ni bedo matuo idok e ofuko ni hospital iterori kendi. Koro ido kamano ne ok en gima ber ma kaka koro ne wa survive ni ne wakoyo mana ni kapo ni nyalo duokwa e tich to wanyalo konyore. Seche mano antie tich ne tek ahinya keche iyudo kidil gi virus ma very lethal komaki titho athoya to iyudo ka Nyasaye no manuva no ways mofaulu mawuok. Giywak ni e kinde mokalo ne osebed ka indiko lakteche mane okedo kod midhiero kaka mano mar Ebola mane ohinyo oganda mang'eny e higa mar 2015. Ilikuwa ni kawaida ya jamii ambayo baada afisa wake wameenda kupigana wanarudi wanakaribishwa wanatuzwa, lakini sisi hatukutuzwa, tuliambiwa nendeni mkajitegemee. When we remember back to 2015, those guys that confronted the Ebola outbreak, all of them they were absolved by the government. We are not demanding to be absolved, but we are just making a humble request to the government, the president, the CS, the council of governors to actually recognize the efforts that we made. E kinde mag ywak ni, lipode mag midhusi mar coronavirus pod medo nyiedhore pachoka, kata bed ni kwanto odok piny. Kadwaro mar migao mar thieth to en ni mondo ji mane ok okawo chanjo mondo ochopi e ute thieth mar kawo chanjo go. Judith Omondi, Ramogi TV. Mbeleni nilikuwa nimemake covenant na Mungu kwamba mtoto wangu akiweza kwenda university na niweze kumlipia pia university juu asomee hapa anasomea Liverpool na ni expensive, so nikakuwa nimesema akipita naweza kwenda university hata mimi nitajaribu nipunguzie mzazi mwingine hiyo mzigo ya shule ama kulipa rent. Watu wenye wameishi hapa tumeishi nao kwa muda mrefu, so wengi wamekuwa ni kama na wabeba kama my brothers and sisters, so nikaona pia na wamekuwa kilipa rent vizuri, so for those 7 years mtu kama anakulipa rent bila mambo mingi, nikaona ni poa nirudishe pia hiyo mkono na niseme pia asante. Hatujaiwekea mtu hapa kufuli ati ama tukafukuza, sema ikue sasa imeshindikana kabisa ambayo you've tried everything else but ni ngumu sana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. PCLB number 416. Shabiki.com. Be ing'eyo ni brachytherapy en achiel kuom yore thieth mabeyo mag geng'o kansa mar nyodo mar joma chuo kata prostate cancer. Kidwaro yudo thum malich miluongo ni aheri, go number *860*420#. Kumbuka, Ramogi TV ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machigni nyakora mongo joang e weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. County ma Migori kokalo kuom migao mar tuke osingo bero weche mag tuke county no kagitenore kod migepe ma opogore. Director e migao mar tuke Lilian Okomo mane wuoyo e kinde romo mar somo paro e weche tuke romo mane okelo kamoro achiel apisas mag piny owacho mar county ma Migori e migao mar tuke kod oganda mawuok e migepe ne owacho ni giseketo kinge makare mar bero weche tuke e county no ma Migori. Elwaka number 1 en mondo wakel jotend tuke duto ma Migori e kanyakla wariw gi county government. Mano en wach maduong' ma gimotimre kawuono. Number 2, wawuok kaka wuono wa resolve kata wawinjore ni waaye gik milongo ni tournaments twadwa chope gi milongo ni gero tuke. Wan ka gi jogo manotugo, jogo moseloso nyaka tuke madongo machalo tournaments madongo muneno gaka, mondo waket wiwa kanyakla mondo wayud ni to ei Migori ka ere yo ma wanyalo luwo mondo wabed gi sports ma active throughout the year. To ere yo ma wanyalo konyo go nyithindwa ma talents gi opondo e grassroots. Kawadhi mbele ni tuke mag hockey mokelo kanyakla pinje mawuok e Afrika kaka Nigeria, Ghana, Egypt, Tanzania, Zimbabwe koda mamoko chakore ayanga odiochieng' makiny lapo ma Sikh Union e boma ma Nairobi. Club mar Kisumu Lakers hockey mawuok e county ma Kisumu en achiel kuom klepe mabiro ting'o nying Kenya e tukegi. Kata kamano kiawa koro okwako jotugogo kaluwore gi nok mar omenda mag wuoth migago kod konyruok mamoko ka luoro nitie ni samoro ginyalo kwamo e boma ma Nairobi bang' tukego rumo. Tukego biro chakore odiochieng' makiny e lap Sikh Union e boma ma Nairobi kendo biro dhi nyime nyaka juma manyien. Ni ose